matimore Sindo. Wadhi e sigana machielo kama yudo kanyo ni sirkand Kenya kotelnegi kod jatend migawo mar gwenge motuo mano Penina Malonza jawach lo sirkal Isaac Mwaura jagoro mane tend migepe mano Masi Wanjao kod apisas mamoko orwako kony mar tan 40 mano mar chiemo kod gigo mamoko kowuok kuom sirkal ma India ne jogo mane oyudo masirano mano mar oula. Pacho kae kony mar chiemo moting'o gigo kaka michele, mok ngano, mor tedo kod mok nyuka kaachiel kod gigo mamoko mane gin kaka yedhe, nede kod sabun mabiro chiwo gigo ibiro chiw gi giko jumani tok duola machoko osuru mar KRA timo nonro makare. Jatend migawo no Penina Malonza nodwoko erokamano ne sirkal mar India kuom kony margi. Of international cooperation, friendship and support. The government of India has once again showed us its unwavering friendship and commitment to Kenya by providing aid in our time of need. This consignment includes a wide array of essential items such as food materials, milk powder, tents, sleeping bags, blankets, water purification kits, medicines, medical equipment, and medical disposables. To the government and the people of India, we say, Aapka Bahut Bahut Dhanyawad. Thank you very much indeed. We also recall with gratitude the previous consignment received on the 10th of May this year. The continuous support from India underscores